Oyaore nyakora mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 14 dwe mar 12 higa mar 2020. Kamoro amora ma intie rwakni machiegni, nyinga Chris Owino. An kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard. Thor mar wacho oboke mar The Standard en ni Why They Love BBI. Why They Love BBI. Gimomiyo jotelo mapacho kae ohero BBI. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard. Gimomiyo jotelo mapacho kae ohero report mar BBI. Oboke mar The Standard wacho ni gino momiyo jotelo mapacho kae ohero BBI en kech BBI dhi yaro piny owacho mamalo kendo chuogo lemo mag telo mathoth e piny owacho mamalo poni oganda mapacho kae odhi okadhe ombulu mar paro higa manyien. Ma emomiyo jotelo ma siasa mapacho kae ohero BBI nikech BBI dhi yaro piny owacho kendo chuogo lemo mag telo mopogore opogore e piny owacho mamalo. Ma emomiyo jotelo kaka Senator Gideon Moi, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Hassan Joho, Wycliffe Oparanya kaachiel kod jalup William Ruto iwacho ni ohero BBI nikech BBI dhi yaro piny owacho kendo chuogo lemo mag telo mopogore opogore e piny owacho mamalo, madhi nyiso ni onge jatelo madhi wuok kod lwete nono kata dwoko ni oyombe e yiero maduong' mabiro. Ma emomiyo jotelo gi ohero BBI nikech BBI dhi yaro piny owacho kendo chuogo lemo mag telo mopogore opogore e piny owacho mamalo. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard. Why They Love BBI. Gimomiyo jotelo ohero BBI en kech BBI dhi yaro piny owacho mamalo kendo chuogo lemo mag telo mathoth e piny owacho mamalo. Ito oboke mar ariyo nyaka ito oboke mar adek loso ewi ohala mar uso nyithindo e pacho kae, gino ma itimo kod moko kuom jotend ute thieth ma pacho kae kaachiel kod johala mawuok e piny Somalia. Ito oboke mar ang'wen, Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ker mar piny Somalia mano moluor Muse Abdi dhi timo romo odiochieng' ma kawuono kendo gidhi twak ewi osiep e kind piny Kenya kaachiel kod piny Somalia. Mabiro ndalo machuok bang' ka piny Somalia ne oluongo jambetre mar piny Somalia e pacho kae kendo oro jambetre mar piny Kenya e piny Somalia e pacho kaluwore kod mano mane giwacho ni piny Kenya ne donjore e weche mag piny Somalia. Kendo mano ochuno ker Uhuru Kenyatta opang romo kod ker mar Somalia Muse Abdi mondo gidhi twag kendo gilalre ewi osiep e kind piny Kenya kod piny Somalia. Romo makama dhi timore odiochieng' ma kawuono e kind ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ker mar piny Somalia Muse Abdi. Ito oboke mar abich, gimomiyo jotelo ohero BBI en kech BBI dhi yaro piny owacho mamalo kendo chuogo lemo mag telo mathoth ewi piny owacho mamalo, gino madhi jotelo mapacho kae ok dhi wuok kod lwetgi nono kata odoko ni obi oyombgi e yiero maduong' mabiro nikech lemo mathoth idhi chuogo e piny owacho mamalo kokalo e report mar BBI. Moko kuom lemo gin ka lemo mar Prime Minister man kod jolupne ariyo, Leader of Opposition mano jatend kweth makwedo piny owacho ma bende dhi bedo kod jotend migepe mage kata shadow cabinet, manyiso ni kopo ni isiro lwedo jalo makwedo piny owacho to pachi ler, inyalo gweli ka jatend migawo mar jago makwedo piny owacho kata shadow cabinet. Magi emomiyo jotelo mapacho kae ohero BBI nikech BBI dhi chuogo lemo mag telo mathoth kendo onge jatelo madhi dong' gi lwete nono. Mano ito oboke mar abich. Ito oboke mar auchiel, jotich mag migawo mar thieth mano nyamrerwa, nurses kaachiel kod lakteche e pacho kae wacho ni piny owacho mamalo otamre winjo dwaro margi. Lakteche, nyamrerwa kaachiel kod nurses ma pacho kae owacho ni piny owacho mamalo otamre winjo ywak margi kendo ojwang'ogi e kindegi ma gidhi nyime kod kedo gi landruok mar tuo mar COVID-19 e pacho kae. Mano ito oboke mar auchiel. Ito oboke mar abiriyo en ni
odiochieng' ma nyoro Governor Ali Hassan Joho ma kaunti ma Mombasa kaachiel kod Salim Mvurya ma Kwale nyoro orakore amen mar siasa e kinde mane gitimo campaign jochung' mopogore opogore magi e yiero matin ma Msambweni. Inyalo paro yiero matin ma Msambweni dhi timore odiochieng' ma kiny, kama Joho ne timo campaign jachung' mar ODM mano Boga. Komachielo Salim Mvurya mano Governor ma Kwale ne timo campaign jachung' ma Independent mano Bader, kama iwacho ni yiero matin ma Msambweni idhi pimo teko mar Salim Mvurya mano Governor ma Kwale kaachiel kod teko mar Ali Hassan Joho Governor ma Mombasa e weche mag siasa e gwenge makadho wadh nam chumbi. Kendo wenge te kiny ng'iyo Msambweni kama idhi neno to ng'ano madhi yombo, Salim Mvurya kose Ali Hassan Joho yiero matin ma Msambweni, kama Ali Hassan Joho ne timo campaign jachung' mar ODM mano Omar Boga, e komachielo Salim Mvurya ne timo campaign ne jachung' mar Independent mano Bader. Mano ito oboke mar abiriyo. Ito oboke mar aboro, nyadendi Hassan Sarah Hassan ne omi mich mopogore opogore maromo 9 ewi aka actor maber mano ewi weche mag movies e pacho kae mano miluongo ni Kalasha Awards. Ito oboke mar 10, rowere ma pacho kae iwacho ni okosebedo ka ochung' motegno e weche mag siasa, weche mag telo kaachiel kod weche mag kedo gi mibadhi e pacho kae, kama koro iwacho ni rowere kata odoko ni rowere mathoth e pacho kae ok gisebedo kod chung' motegno e weche mag siasa, weche mag kedo kod mibadhi kaachiel kod weche mag telo e pacho kae. Mano ito oboke mar 10. Ito oboke mar 12 pod loso mana ewi ng'anyo mar nurses e pacho kae, kama giwacho ni piny owacho ojwang'ogi. Kata odoko ni piny Kenya ne ohingo higni 57 nyaka ne piny Kenya yud loch. Nurses wacho ni piny owacho pok otimo duto manyalore mar neno ni ute thieth kaachiel kod jo oganda ma pacho kae oyudo thieth e yono malong'o. Ito oboke mar 14, 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke kama loso e Manchester Derby mane otug chieng' ngeso e kind Manchester United kaachiel kod Manchester City, kama jatugo machon mar Manchester United Roy Keane ne owacho ni tugo ma ne obedo e kind Manchester City kaachiel kod Manchester United ne en derby mane onge kod mor kaachiel kod ndhandhu kipimo kod derbys mosebedo ka itugo e kinde mokalo. Kuom magi kod weche tuke mathoth, watudre koromo saa 11 ma midhiambo, kama dhi miye weche tuke mowuok e pacho kae kaachiel kod weche tuke mowuok e pinje maoko e yorno mar adimba. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Uhuru faces big test over pay rise for civil servants. Uhuru faces big test over pay rise for civil servants. Iwacho ni ker Uhuru Kenyatta sani ni kod wich bar ewi chenro mar medo jotich ma piny owacho omenda kochopo higa manyien. Ker Uhuru Kenyatta iwacho ni kod wich bar kaluwore kod chenro mar miyo jotich mag piny owacho kata medo jotich mag piny owacho omenda kata osara kochopo dwe mar 6 higa manyien. Mabiro nikech piny owacho wacho ni piny owacho onge kod omenda kaluwore kod tuo mar COVID-19 miwacho ni okelo midhiero mathoth ne piny owacho mamalo, kaachiel kod dwe mar 6 higa manyien ema igeno ni idhi bago ombulu mar paro e pacho kae kata referendum e report mar BBI. Koro iwacho ni magi gigo mamiyo ker Uhuru Kenyatta wich bar mokalo ewi chenro mar medo jotich piny owacho osara kochopo dwe mar 6, kama dwe mar 6 no bende piny Kenya dhi bago referendum kata ombulu mar paro madhi kawo omenda maromo bilion 14 e pacho kae. Mano e thor mar wacho oboke mar Daily Nation. Ito oboke mar 3 loso ewi jago moro miluongo ni Pankaj Shah, mano
jatatije maduong' mar tim Pankaj mosebedo ka miyo oganda mawuok e gwenge mag Westland kaachiel kod gwenge ma Nairobi chiemo e kindegi mag COVID-19. Iwacho ni Pankaj Shah osebedo ka pogo oganda mawuok e kaunti ma Nairobi chiemo e kindeni ma oganda kadho achiedh nade mag tuo mar COVID-19. Ito oboke mar 4 en midhiero kata achiel kod wich bar momako ker Uhuru Kenyatta e wi chenro mar medo jotich piny owacho osara e pacho kae kochopo dwe mar 6 e pacho kae. Ker Uhuru Kenyatta ni kod wich bar kaluwore kod chenro kata okang' mar piny owacho mar medo jotich mag piny owacho osara kochopo dwe mar 6, kama dwe mar 6 no bende piny owacho chano bago ombulu mar paro e wi BBI e pacho kae. Ito oboke mar 5, jotelo motenore kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga kwayo piny owacho mamalo kokalo kuom migawo mar omenda mondo ogol omenda ne duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC mondo chak ng'iyo signatures ta sei mag oganda e wi report mar BBI. Secretariat mar BBI kotelne kod Junet Mohamed kaachiel kod Dennis Waweru kwayo jatend migawo mochung' ne weche mag omenda Ukur Yatani mondo ogol omenda kendo omi duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC mondo chak chenro mar ng'iyo sei mag oganda e wi report mar BBI. Mabiro bang' ka duol mochung' ne bago yiero e pacho kae IEBC kotelne kod jakom mare Wafula Chebukati nowacho ni piny owacho pok omigi omenda mar chako chenro mar ng'iyo sei mag oganda e wi BBI. Ito oboke mar 6 nyaka 7 loso e wi apeyni maricho mokalo to moloyo e kindegi mag nyasi mag Christmas. Apeyni maricho mokalo kende ma kuponi in dereva beni ibedo ga ing'iyo gi yono mar kicha e kindeni ma oganda dhi e nyasi mag Christmas. Inyalo nyiewo oboke mar Daily Nation mondo ing'i apeyni maricho mokalo to moloyo e kindegi mag nyasi mag Christmas. Ito oboke mar 8 lose e yiero matin ma Msambweni ma idhi timo odiochieng' makiny, kama amen mapek ni e kind ODM kaachiel kod jachung' mar Independent ma isiro lwedo kod Salim Mvurya kaachiel kod jalup ker ma pacho kae William Ruto. Kendo iwacho ni yiero matin ma Msambweni dhi bedo amen mapek mar siasa e kind Salim Mvurya mano gavana ma Kwale kaachiel kod gavana ma Mombasa Ali Hassan Joho. Ito oboke mar 9 lose wi midhiero mokwako gavana ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko bang' kane MCS ma Nairobi othiche oko. Ito oboke mar 10 lose wi okang' mane okaw kod jayal buche maduong' ma pacho kae mano David Maraga mar weyo telo ne jalupne mano Justice Philgona Mwilu e kinde mano dhi e yweyo motelo ne retire mare dwe mar 1 tarik 13. Mano ito oboke mar 10. David Maraga mano jayal buche ma pacho kae ne oweyo apisi ne jalupne Philgona Mwilu motelo ne dhi retire mare tarik 13 dwe mar 1 higa manyien. Wech pajo ndiko kaachiel kod pajo so beni oboke ni mar Daily Nation. Tok oboke mar Daily Nation lose e wi romo e kind ker ma pacho kae Uhuru Kenyatta kaachiel kod ker ma Somalia Musa Abdi e wi osiep e kind piny Kenya kod piny Somalia. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Thoro mar wacho oboke mar The Star en ni BBI shut eyes to audit calling for fewer legislators. Iwacho ni report mar BBI okoluwo chike mane owacho ni piny Kenya chulo jo bura mathoth e pacho kae. Iwacho ni piny Kenya en achiel kuom pinje man kod jo bura mathoth e pacho kae, kata kamano BBI pod dhi medo ute chung' bura maromo 70 e pacho kae. Gino ma iwacho ni ok ber kendo nyalo kelo achiedh nade ne uchumi ma pacho kae. Mane thor mar wacho oboke mar The Star. BBI pod dhi mana nyime kod medo ute chung' od bura kata constituencies mathoth e pacho kae, kata dwoko ni piny Kenya achiel kuom pinje man kod jo od bura mathoth moloyo e pinje mag Afrika. Ito oboke mar 3, ito oboke mar 2 lose wi achiedh nade ma okwako migawo mar thieth kaluwore kod ng'anyo mag nurses e pacho kae.
Oboke mar ang'wen loso mana ewi chenro mar medo constituencies ma pacho kae kokalo e report mar BBI. Oboke mar auchiel nyaka oboke mar 7 loso mana ewi tudruok e piny Kenya kod piny Somalia. Tok oboke mar The Star en ni japuonj mar Gor Mahia mano Patrick Odhiambo ni kod geno ni Kogalo dhi timo maber e tuke ma CAF Champions League mabiro dhi nyime e kinde mabiro. Mano bang' kane gichwado Ulinzi Stars gol 1-0. Kuom weche tuke mathoth watudre kochopo saa 11 kama dhi miye weche tuke moke pacho kae kaachiel kod weche tuke moke pacho e pinje maoko e yorno mar adimba. Mano bende makelo wa gikono mar Oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed go odiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.